Wuok Taita Taveta koro dwaro ni mondo migao mar limbe kod lee mag bunge oler gima omiyo anyuola modak machiegni gi kuonde rito lee mane lee oketho mwandugi pok ochul, kata obedo ni sirikal noselando ni ne osegol pesa ma onego ochulgi. Agiloso ute fwambo e skul mar Sagala Talent National Academy Voi e kinde nyasi mar yango chenro mar kunyo dag pi kod chope manyasani. Jalogo nyiso luoro margi ewi tiyo arietha gi pesago ka jodak ma Sagala, Mwatate kod Taveta to pod ywak ni pok ochulgi kendo pod gimedo kalo e midhiero mar monj mag lee mag bunge. Mere gikwayo riwruoge mamoko kono mondo mi ochwal kony mar basari mar siro somb jopuonjre mawuok e familia mane lee mag bunge omonjo. Nyaka sani migao no pok ogolo duoko moro amora ewi ng'ur margi. Sagala peke yake bali sehemu mbalimbali ikiwemo Kishushe, ikiwemo Kitau, sehemu nyingi, kwa sababu the bigger part of our land in Taita Taveta we are surrounded by the park, and therefore hawa wanyama wanavuka huku wanasumbuana na wananchi. Tumekuwa tukipeana bursaries, isipokuwa mwaka huu kidogo mgao umekuwa mchache. Mwaka uliopita mgao ulikuwa milioni 10 wa Sagala, lakini safari hii mgao ni milioni 5 kwa sababu ya changamoto za market ya carbon. Hatujaweza kupata market nzuri ya kuuza carbon credits, lakini tunatarajia ifikapo mwezi wa 8 kuendelea mambo yatabadilika. Kwa wastani shule hii ni ya International Talent Academy. Inahitaji mijengo tofauti tofauti ili kukamilisha ndoto ambayo tuko nayo ya kufanya hii shule ianze kukidhi mahitaji ya Wanakenya wote na watu wote kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii.